Jad bura mar Arieda Otiende Amollo mabende en jalup jakom maduond bura mar ODM oloni duond bura no mar ODM medo siro tend sirikal manyonda bang' yiero manyien mana ka winjruok manyien mong'ith obetie kind duond buche ariyogo. Olose skund primar Maramba e Arieda kama Otiende wacho ni ODM en duond bura mantie kod nengo moingo duond bucha moko e pachoka, kendo sir moro amora ma ODM dhi chiwo nyaka bed kod nengo marom kode. To tipono en tipo manowewa nyaka higa mar 27. Koro bang' 27 to in gi an ema nyaka wane kaka watimo. Adier koso kadier? Adier. Sama waneno kaka watimono, ok wabidhi Nyalhodia ni Raila nowewa e sirikal ni wan e sirikal nyaka chieng'. Nikech mokwongo kapok wadonjo e sirikal, wadonjo e partiwa miluongo ni ODM. Sama koro wadonjo e partiwa mar ODM ni, halo? Iwinja koso kuwinja? Ok wabidhi Nyalhodia ni wan e broad based government, ni koda jouda nyorowa Nyaberaka, ni an jahuda, ni wan e sirikal, ni koro donje ngano. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi ode monde. Kisebet gi odi kor kubet e dala. Kisebet e dala ni kor kubet e gweng'. Kusebet e gweng' kor kuyalo. Haleluya. To joka to nigi waziri 8 gi PSS 14 to pod gipingo. Wan to kimedowa wan ji 6. To into idwa ni biwachi ni wan wasedonjo Nyalhodia kendo wadhi Nyalhodia kendo en 2 term without conditions, nothing. Conditions nyaka bedie.